watieko. Ai. Koro nitie gima nwaweyo manowachi tadwa lero. Yien kotow ok gima rach. Yien kotow bedo kaka manure. To medo lowo bedo maber. Koro adwacho ni nowach kanyo jateno nowacho ni koro yien motow koro biro bedo marach. Hapana, gimotow gimiluongo ni natural kotow to nigi benefits, especially a low. But adwa tigo kawacho ni kik wang'i short term gik masani wang'i mbele. Ke gima sani to ber mitndi but wabro ywak kok warito yien chu. But gima ber mose wacho ka inyalo pidho yien bi chiemo nikech chiemo gima dhano manyo mokwongo. To chiemo ni no be nyalo loso ni pesa miritorigo. Nikech chiemo inyalo uso alot, inyalo uso bando, gik minyalo pidho kind yien. Kipidho yien tinyalo pidho kind yien mipidhogo, tipidho alot, ipidho kata bando kata oganda, kata gik mipidho. Koro inyalo chiemo tiuso tichulo school fees. Mane gima nyalo wacho. Kik ing'i sani, ng'i mbele. Long term. Mane gima aja yaloga wach sustainability. Gimitimo sani will affect kakidak kucho. Sani kidhi ng'ado yien te puodho. Chu. 10 years later, yonge chiemo, yonge school fees, yonge kakiritori. Koro wabed jok ma kata ka gimoro mit, koneno ni ober sani, to wang'iyo to 10 years bro affect wanade. Mane gima nyalo weugo. Erokamano ahinya Nyango Nyamori, jatatije Sustainability Africa, kachiel kod in Professor Fredrick Owino, jakanyo Kenya Forestry Society, kuom kawo thuolo